Mopogore opogore odiochieng' ma kawuono ma rowere owuok oko ka ging'anyo. Odiochieng' ma kawuono iwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo e counties mopogore opogore ka gisundo piny owacho mar mondo mi olok kit telo mare. Nyaka sani koro gidwa ni jatend piny Kenya ogwe tao kendo koro ginitiere dwaro mopogore opogore ma rowere mago mag Gen Z osendiko piny ka gidwaro ni jatend piny Kenya otim dwachgi. Eka giwacho ni piny Kenya biro bedo ka dhi mbele e yo makare. Ng'anyo ma kamago wasebedo kwaluwo ni e counties mopogore opogore, counties ma county ma Nairobi kae, county ma Kisumu, county ma Nakuru, county ma Mombasa bende waseneno ka rowere owuok oko kar romre margi ka ging'anyo ka koro gidwaro ni sirikal otim dwaro margi. To bende chieng' Jumapil ne wawinjo ka jatend piny Kenya William Ruto noloso kanyo nyaka sani koro nosesingo ni biro bed ka igolo oko mano budget ma oket tenge ne apisi mano mar mikai mokwongo Mama Rachel Ruto kaachiel kod Dr. Dorcas Rigathi ma en min od jalup jatend piny Kenya. Gi thuolo ni nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi ni wasebedo ka wamenyo ni chal mar ng'anyo e counties mopogore opogore. Adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisumu watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo, iriyo nade e county ma Kisumu? Gi sani ibiro itudori kodwa ka intiere kanye e Kisumu to nyaka sani chal mar ng'anyo chalo nade e county ma Kisumu kono, Millicent? Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kawuok e apaya ma Jomo Kenyatta, kuma bende kaka inyalo nene kaendi wan kod jong'anyo ma bende nochopo kaendi ma kinyalo ng'iyo toka ka ineno ka arita ojiw ka obila okete konde duto ma ochomo apaya madonjo kar jot matin mar jatend piny Kenya William Ruto, ka bende jong'anyo ne ochopo kaendi mondo mi gitem ka ginyalo donjo e kar jot matin mar jatend piny William Ruto. Kata kamano, arita ne ojiw ka obila ne oketo negi chuma ma ogeng'o apaya ma bende ok ne ginyal kadho. Ang' nateri achiel kachiel irgi mondo mi ginyiswa ni to gichopo kae kwayo mane ma gin godo kaendi. Kamano beda beda uru gi kono mondo mi wawuo ka un kono. Inya chako gi nyingi gi kamera mondo inyisa ni to ang'o muchopo ka kawuono to un gudwaro mano odiochieng' ma kawuono kotenore kod ng'anyo mar golo jatend piny. An iluonga ni Deno. Iluonga ni City Boy. An gima awacho, awacho ni Mr. President, wasemiyi time moromo, isewuondowa nyaka day one, from day one nyaka sani, inyisowa ni umetenga, nyaka kawuono ge gimisetenga. Wan kaka yudhe kama wantiere ni, oya, wan kaka yudhe kama wantiere ni, onge maendeleo wanyalo bet go, ok wanyal chako kata foundation wa, onge kata gimoro amora mwanya chako. Maisha machon, kane Uhuru ne nie telo, nanyalo chako matin, kang'iyo mabati, to sani kata nang'a ma save onge. En tiyo, chiemo gi chulo osuru. Ichiemo, itiyo, ichulo osuru. Mano ok wanyal yiego. Dhi dala, tich otami. Hey, hey, an kawuoyo an Damaso Dino Chieng', awacho ni Sakaya, wasayi gi Sakaya ming'a nyaka Sakaya lor. Yien ma Sakaya idolo nyaka olor. To an awacho ni Uhuru notiyo maber. To Ruto kibiro gi wich ibiro go no. Ok inyal resign chuth kapok otimo nade? Kapok nyaka resign. Okay. For the first, ne, ineno gima ne we mondi gimohinyo Ruto en gimoro achiel. Nokobiro piny, nokonyiso ji niya, nokoro advisors mage mondo ong'iswa ni finance bill en ang'o. Ne door advisors mage mondo ong'iswa ni finance bill en ang'o. In fact, dwaelewa ni en ang'o. To koro sani ok wang'e ni finance bill en ang'o. Ok wanyal yie gi Ruto nyaka kawuono nikech finance bill ok wang'e ni en ang'o. Mana kamano Joyce, mano moko kuom duol ma bende iwinjo ka joganda kata jong'anyo manochopo kaendi ma bende nochakore kar saa adek 4:30 mar okinyi ka bende gie thuoloni endi odiochieng' ma kawuono kwa pimo ng'anyo ma kawuono e kaunti ma Kisumu nodwa pogore matin kaluwore ni kata obedo ni ng'anyo ne nitie e kaunti ni ma Kisumu to weche mag wuoth, weche mag ohala ne timore matin tin. Kata kamano thoth johala to ne oloro duknigi nikech luoro mar ni inyalo monj duknigi, to weche mag wuoth to ne dhi nyime kaka pile. Jong'anyo bende nokowuok oko kar romo kaka gijawuok ka wapimo kod chieng' tich ang'wen mokalo kaachiel kod tich ariyo mokalo. Kawuono ne giwuok e kwan mapiny ma bende wawuoro ni to ang'o motimore e kaunti ma Kisumu ma bende jong'anyo kawuono owuok matin. Mana kaka nasenyisi, jong'anyo nochopo kaendi kendo ne gidwa temo mondo mi gidonje kar jot mar ker matin ma Kisumu kaendi. Kata kamano obila oket kuonde gi kuonde ma kinya neno ka ineno ka nitie gach obila kono kanyalo teri bathe koni bende wang'ayo mochomo apis apis mag apise mag piny owacho. Ineno ka obila bende oket bathe kanyo. To bende tiende kae be inya neno ka obila geng'o ne jong'anyo mondo mi kik gimuom gidonj e kar jot mar jatend piny William Ruto. Pod wanyonore kaendi mondo mi wadhi wakelnu mago mabiro wuok. Ineno ka jong'anyo pod dwa ni giwuo, kata kamano ang' naduokni mondo mi weche mopogore kod mago ang' ne wakelnu e seche mo ochopo kod ang'ich welo oimore ka bende wabo kelonu kuku gi duto gino mowuok e sound mag Kisumu. Kata kamano ka wiya ok owil, ng'anyo ma Kisumu County kawuono en ng'anyo mobedo mag kwe ma kata iro malung'o wang' achiel modir ne jong'anyo kawuono onge, ka bende jong'anyo ne wuotho awuotha mos ka gigoyo oporo mag kwe, ka giting'o bandera mar piny owacho mar Kenya malo, ka giwero wende mag dwaro thulo oko e telo tend jatend piny William Ruto. Kata kamano osebedo mar kwe are okinyi. Mano e gima bende kawuono waneno e ng'anyo ma kawuono. Ka ok kamano Joyce, kionge penjo moro amora to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche koteno kod ng'anyo ma kawuono mar kwedo tend jatend piny William Ruto. Joyce, an kuomi, inyalo dhi nyime. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Iwacho kanyo makare ahinya. Wang'e ni kinde mang'eny e kaunti ma Kisumu waneno ga ka jopiny ema dhi kwinyo obila kama gintiere mar mondo mi gidir negi iro malungo wang'. Nyalo bedo kapok aweyi Millicent, nyalo bedo ni jopiny e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ok gidwa tear gas nikech kinde mang'eny giwacho ni kobagi kod tear gas ni mano e mit ng'anyo. Kawuono ang'o momiyo giloko paro mar mondo mi obed ng'anyo mar kwe ma onge tulo moro amora kata rakruok moro amora kod obila. Millicent, akia kiwinja? Ayudo yo makare. Ruto ni nyaka dhi adhiya dala. Nyaka odhi adhiya dala. Nyakwar Ramogi Ajwang', nyalo bedo ni Millicent ok owinja kanyo. Kata kamano mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu, kama jopiny e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono giwuok oko kar romre margi mar mondo mi ging'anyi. Kata kamano kaka iwinjo kaka Millicent onyisowa ni e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono en ng'anyo mar kwe. Onge iro malungo wang' ma osebane jopiny e kaunti no ma Kisumu. Millicent, bende aneno ka odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu kono jogo mantiere kod ng'ol bende owuok oko mar mondo mi giriwre kod jowetegi e ng'anyo ma kawuono. E kinde ma giwuok oko bende gintiere kod adiera ni arita margi nitiere e yo makare ahinya ahinya kaka jogo mantie kod ng'ol. Millicent. Mar kwe. Joyce, mana kaka nasenyisi ni e kaunti ma Kisumu kaendi ariyo okinyi, ng'anyo ne oneno mar kwe ariyo okinyi. Nyaka sani kata obedo ni obila ogeng'o konde duto ei boma ma Kisumu, onge rakruok moro amora ma oseneno e kind obila kod jopiny, kaka kata iro achiel mar alungo wang'e mapok odir. Jo Kisumu wang'ni noyango ni gidwa ni ging'any gi kwe ma rakruok moro amora ok gidwa ni bed e kindgi kod obila, to mondo mi nego gi kwe ma ginyiso noendi, ne gitemo ko obila nyalo lando ni ging'anyo gi kwe mondo mi ginyal chopo e kar jot matin mar jatend piny. Kata kamano, kata obedo ni ne ging'anyo gi kwe kamano, obila to pod oramo ni ok nyal wenegi thuolo mondo gichopi e kar jot matin mar jatend piny, nikech gikia ni ka ang' gichopo kanyo ginyalo lokore gichak ng'anyo mar tulo kata ng'anyo mar rakruok. Koro emomiyo ging'negi ni gikaendi ok ginyal chopo kono mondo mi gimed mana ng'anyo gi kwe kaka ne gisebedo ka ging'anyo gi kwe. Kata kamano chien kanyo nwawinjo ka nitiere jogo manokikore e igi ma bende ne bandho obila tear gas ka giwacho ni ng'anyo maonge tear gas en ng'anyo ma ok ng'anyo mok opuodhi. To mano bende noko omiyo obila ochako rakore kodgi. Obila osebedo ka temo geng'ogi kendo kweyogi e yo makare maonge iro malungo wang' moro amora mosedirnegi kendo onge rakruok moro amora. Kamano e kaka osechalo e kaunti ni ma Kisumu. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Wawinjo kanyo e yo makare kaka ng'anyo e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono nitiere. Jopiny e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni givunjo rekod kaluwore ni giwuok oko e yor kwe maonge tulo moro amora, onge rakruok moro amora e kind jopiny kod obila mwaseneno. Mana kaka ineno e wang' jowi mari kanyo, bende gintiere mana machiegni kod obila kanyo. Obila geng'o negi mar mondo mi kik gichop e kar jot matin mano mar jatend piny Kenya kata state Lodge mayudore e kaunti ma Kisumu. Kata kamano en gino makare ni onge rakruok moro amora mwaseneno e kaunti ma Kisumu. Bende odiochieng' ma kawuono jogo modak kod ng'ol kata jogo manigi ng'ol bende owuok oko ka giriwore kod jowetegi ka ging'anyo. Ng'anyo ma kawuono jopiny owacho ni gibiro bedo ka ging'anyo ka koro gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ogwe tao, ka bende ne gidwaro ni jatend piny Kenya otim lokruoge mopogore opogore e sirikal mare, mano moriwo chuogo aput mano mar IEBC mar mondo mi ogol oko kata owuo oko apisi mano mar mikai mokwongo kata First Lady, kaachiel kod apisi mano mar min od jalup jatend piny Kenya, kaachiel kod dwaro mopogore opogore mar rowere mago mag Gen Z osebedo ka dwaro. To mana kaka ineno kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, wanyalo wacho ni jopiny e kaunti ma Kisumu otimo gino maber ahinya kata gino makare mar wuok oko e yor kwe ka giwer ka gintiere mana kod wanyalo wacho ni firimbi kaachiel kod vuvuzela kaachiel kod placards ma giting'o e lwetgi ka ging'anyo.